Minyalo winja makare, inyalo nyisowa ni to Duoko bedo nade higani Alliance High School. Milton awinje yono makare ahinya kendo biro ni kachiel mana kaka iselieko e kar tiegruok mar sekondar mar Alliance Boys. Kama yawuowi ong'inyore malich mokalo kod somo kendo duoko margi nyaka chop seche gendi oseweko kanda moko buonjo mak mana nyaka chop seche gendi pod gidhi nyime kod riwo duoko opogore ka nyaka chop seche gi maromo duoko mosewuok ayanga nyalo chopo kanyo endo jopuonjre motimo makare moyudo rang'iny mar A man kod gimiluongo ni points mama nyaka chop seche gendi ma duoko moseyudo en ni maromo jopuonjre 5 ni kod A kachiel kod points moniang maderom 84 gi seche gendi ariwora kod achiel kuom japuonj maduong' ma en jalup japuonj maduong' Mr. Karimi. Kwa hivi sasa nitapata nafasi ya kuzungumza kwa lile lugha la Kiswahili ama Kimombo ukipenda. Milton, utaniwia radhi kwa wale ambao huenda hili lugha inawakanganya kidogo. Bwana Karimi, karibu na utuongeleshe maneno mawili matatu hapa, utueleze matokeo yamekuwa namna gani. Ukipenda utatumia Kimombo. Matokeo hakuwa mabaya vile. Our boys have performed very well. Yes. And so far we are compiling the results. And once we are done, so far you have 5 top boys with 84 points. But as time goes by, within time we'll be in a position to tell you the entire performance of how the boys have performed. Yes, we were in your staff room minutes ago, and every teacher was smiling, and they have put their heads together, combining the results. So far, what you've received is only a total number of 5 with 84 points, indicating that is a clean A or plain in education language. So, at what time do you expect to have the entire result out? I'm talking of A of 84. Yes. There are so many with A's, 83, 82, and 81. But you don't have that's what I was saying the time I left them about 30 minutes ago. That's when they were doing all that, and we should be in a position to give you the correct figures. Okay, maybe to ask Mr. Karimi, what was the total number of candidates that sat for the... 444. You can say that again? We had 444 students, and to our knowledge, we are looking at 100% transition. So, in terms of percentage, what's the total number done in terms of percentage, and what is left to be done? We are almost 80 to 90%. So, once we are through with that computation, we'll be in a position to give the correct figures so that you don't speculate. Asante sana. Milton, mano en jalup japuonj maduong' mantiere ka tiegruok mar Alliance kae ndio wacho ni jopuonjre manotimo penj ne gin nyithindo 444 to nyaka chop seche gendi nyithindo mosetimo maber magiseyudo duoko gi mawiye nyalo chopo 5 man kod gimiluongo ni A man kod point madichopra 84. Wan mana tire kamare mondo wayudo duoko mamoko mosechopo mak mana ni nyaka chop seche gendi nitiere jonyuol kachiel kod nyithindo moko mosechopo kaendi mak mana ni pok oyiene gichako nyiso moro margi kalore ni gidwa ni mondo gitim chenro duto mar riwo duoko gendi kendo koro duoko gi gibiro chwalo ayanga mondo mi koro gi iket ayanga kata kopo ni gin skul morieny bende pod obro ng'eyo kar tiegruok mar Alliance. Bed king'eyo ni osebedo ka ogolo duoko opogore ahinya. Wageno ni mit ka duoko mowuok 2022 nyalo bedo maber mohew magisebedo godo mak mana ni maling'ling mwasefwenyo ni maling'ling mwaseyudo en ni jopuonjre mayowuowi ema bet korieny e ngas mamalo. Milton Ochieng, kachiel nyaka Black. Erokamano ahinya Walter Nyambaga. Kawa kuom Walter Nyambaga wadhi achiel